Wadonje weche mag thieth. Jochiw thieth e kaonti ma Nairobi nobago ng'anyo mar bandho sachgi mar dweche adek magiwacho ni kaonti oserem chulogi riwruogego kamoting'o mag nurses, lakteche, jomatiye lab, nyamrerwa e kind mamoko ywago reyo kagiwacho ni gikalo achiedh nadi mathoth kamoting'o rem bedo kod okumba mar thieth mar SHA kaluwore ni kaonti okosebedo bende kachiwo omenda ming'adogi ne okumbano. Kaka Simfros Okinda lero piny owacho e kaonti ma Nairobi lieko ni koro gisechako chulo gope ma kamago. En ng'anyo manochakore kar yweyo mantiere boma Nairobi Jivanji. Jochiw thieth kamonywando mano mar lakteche KMPDU, riwruok mar nurses, riwruok mar jolony matiyo e lab, riwruok mar jolony marango ngima oganda kata public health e kind riwruoge mamoko monywando riwruoge 7 mag jochiw thieth matiyo ute thieth mopogore e kaonti ma Nairobi nobago wuoth ma achiel kachiel nyaka e apisi mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Otelne ko jagoro margi e kaonti ma Nairobi Malindi Chao, jochiw thieth go ywak ni kuom dweche adek sani pok gineno osara, gino makoro hinyo ngimagi. Jotich ma Nairobi County mae dwe mar adek koro mwadonje ma pok gineno osara. To kaka ung'eyo ni Nairobi dak, watewa biro dak Nairobi. Koro kineno ni Nairobi ng'ato kochul kata msara mar dwe achiel, meaning ni kata chope tich bedo matek. We went on strike as doctors and we signed a return to work formula and they have not implemented nothing. Nurses went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Clinical officers went on strike, they signed return to work formula and they have implemented nothing. Actually, signing return to work formulas has become just ceremonial. Kopogore gi mano bende giwacho ni omenda ming'ado e osachgi ne chudo mopogore ok ter kama owinjore, gima koro miyo kata mana kuma mar thieth mar SHA sani gionge go. To gima rach mogik en ni wan jotich ma neno jotuo to kata mana insurance megewa ok ti. Inamaanisha ni kata wan kwa bedo matuo to ok nyal thiedhwa. Samwalo seni wan gi staff wa mang'eng ma gibende gi tuo. We have what we call mental health issues. Wan gi joma nigi comorbidities, meaning ng'ato en diabetic and hypertensive, odhi e clinic sakasa. Koro sama koro kamae moko chule salary, medical cover be ok ti, kodhi e hospital ing'ise no pay in cash. Moko kuom gi ywak ni gope olo korgi, gimomiyo ketgi e buk makwar mar gope maricho makoro mono gi kawo hola moramora kendo. In pare ni ing'adi sako, to sako ni ok tere pesa. Ing'adi loan ok tere pesa. Iyudo messages ni SMS ni chul pesa koka man to serious. Oseterwa kuno sika. Koro wadwano chulwa pesa wa nikech pesa go. Jo Nairobi zikaunti cholo osara mang'eny, choko pesa mang'eny ma ok nyal pimo gimoro amora. Kata bende ne ok giyudo thuolo mar twak kod gavana, jochiw thieth go nochopo kwayogi e apisi mar Sakaja ka gisingo ni gibiro mana dok e tich ka ochul gi gopegi duto. Ok wadwa pesa mar dwe achiel, wadwa pesa mar dweche adek. Dwe mar 8 omiwa pesa ni, dwe mar 9 mano osekadho omiwa pesa ni. Gi pesa moko mano ng'ado chien kocha dwe mar Julai mapok ochulo mag third parties mamiyo wan e CRB. Mano is very bad. In ng'adi pesa to ok ter kon. Kasi idwakie ngima marach. Mano ok wadwa. Bedo ni ute thieth mag ji giwegi pod nitiere ng'anyo kendo ok yie okumba mar SHA. Kendo koro sani jochiw thieth duto e kaonti ma Nairobi ochako ng'anyo margi, ma nyiso ni oganda madiher mar yudo thieth e kaonti ma Nairobi biro chuno mondo giwuoth kod omenda ching', kaok kamano gibed kod okumba mag ji giwegi mar yudo thieth e ute thieth ma ok mag sirikal. Simfros Okinda, Ramogi TV e log tich mar kaonti ma Nairobi.